Live e chenro mari mar kuku mar wach odiechieng' ma kawuono ni wakelo wendo ma ok tho bira bira e TV. In fact, nokawa thuolo ahinya mondo mi amanye, alos kode, akwaye mondo mi obi ogo mbaka kod oganda gi eko ma piny Luo. Joluo nogo ngero ni gino ero ma joma dongo neno kobet piny, wan ok wane kata waidho wi yien marabora machal nade. Mano emomiyo amanyo kaeri jaduong'no ero ma e sigana mar piny en ker maraboro e Kenya kaeri mangima. Gwenge ma kaluo ka iluonge ni ker moluor mogik migosi Willis Opiyo Otondi live e chenro mari mar kuku mar wach e Lolwe TV nikech gini en marwa. Jaduong' idhi nade? Adhi maber. Erokamano ahinya. Mokwongo machiegni e Lolwe TV amiyi thuolo mar moso nyikwayi te goganda luo te maneni king'iyo kamera ni jaduong'. An jaduong' Willis Opiyo Otondi ker mar Luo. Amoso oganda mag joluo duto te ni joka nyanam misauru. Osawore ahinya. Jaduong' thor mar wach kawuono en goyo mbaka kaka piny onagi ne wabiro kaachiel koda ka gi oganda gi eko mag Wakikuyu ma bende gie sani eri osebed ka itemo ahinya mondo mi wane ka kwe nyalo betie e kind ogendni ariyo gi eki. Ng'ato nyalo penjore ng'ama dongo masani ni to nochakore gi pogruok mar paro ni chon nene koso nitiere kama jaluo kod oganda mar Okuyu nomakore ne gimoro achiel jaduong'? Ne ok wawinjre kod Gikuyu. Mano obiro mana machiegni kore ka kendo jo Gikuyu gi mosebedo kaka wasikwa moloyo ogendni mamoko e Kenya. Kendo kata ka ne idhiyo kitiyo Nairobi to gima ja Kikuyu ne nyalo wacho ni to ura kiongo kendo ne go wiye. Mano e gima ne ging'eyo. Koro wasebedo kodgi kaka joma ok wawinjre go. Kendo be ne ok wang'eyo ni gik ma koro timore tinende ne dhi timre nyaka kinde mane chon. Jaduong' ng'ato biro penjo ni wuon wuon iwacho ni sani kwe koro eka biro gi sani eri. Sama ne inwang'o uhuru jaduong' in ne in wuon ne intiere e ndalo Oginga wuod Ajuma gini, ndalo Moi ndalo Moi wuod Dongo, ndalo Jomo Kenyatta. Jaluo to kod oganda mar Okuyu ne chal nade gi sama ne imanyo achiel mar piny? Sama ne imanyo lot mar pinyni kanyalo wacho ni joma ne onge an ne antie. Kendo oyudo katiyo gi jo provincial administration. Awinji. Ogendini ariyo kende mane nikod mane omanyo pinyni. En Jaluo kod Okuyu. Ma ji duto manyalo ng'eyo e pinyni kanene ochak KAU, Kenya African Union. Secretary mokwongo ne en Migosi Achieng' Oneko. Achieng' Oneko wuod Uyoma. Ma wuod Uyoma. To Kenyatta ne en jakom kaka president. Mano e kaka nochake kogendini duto ne nitie. Koro nodhi kamano nyaka nochopo higa mar 52 mane sirikal omake jogi motero e jela Kapenguria. Ne gin ji auchiel. Jaluo ne nitie Achieng' Oneko kaka ja secretary margi kendo kane gidhi e House of Commons mondo gi address ji, anyalo paro ni Achieng' nowacho ni dho wasungu matin ma en go ni to koneno kaka ot chalo, obiro wacho dhok mane. To kone ni dhok ma in ma ok dhou ma in go no oromo miloso go kod jogi. Mane oloso ma wuod Oneko nowuoyo e House of Commons mimiye mana pi omodhi. Kane gikawe, kane kamano ne ging'eyo ni kare ma wuoyi Kenyatta koro ne luonge ni Dume. Mano oyudo ka Kenyatta osebiro thurwa ka monindo ka Jaramogi. Kenyatta nosebiro motimo limbe koni monindo ka Jaramogi. Biro ka motimo limbe koni monindo ka Jaramogi momiye gik moko mag joluo. Ogudu mar tigo machal gi marwako ni. Mane Kenyatta oyudo go loch kod pien nyadiel. Kendo koro niwacho ne ni jaluo ka dwa go ligala kaka koro idwa go ligala mar mondo jarateng' oyud loch. Nyaka ibed gi le, nyaka ibed gi thuon gweno. Gik ma kamago nyaka ibed go. Ma mago bende joma noneno mano witness higano. Loch mokwongo ma Kenyatta obedo go, lewni mane orwako ne gin lep joluo te. Legesa ne, ogut tigo ne en go, ne en kod thuon gweno, ne en kod le. To gigi neno ka gin reflected duto sani e bandera mar Kenya. Mano ne nyiso ni Joluo nochako kod Kikuyu chon. Yes. To Kikuyu ema diere kanyo ka koro ne gidonjo e loch, ne giring ma giwewa. Kapok wadhi kama oganda Okuyu oringo moweyo piny Luo, ng'ato penjre ni ranyisi manomi Kenyatta gieki ne nyiso ni Luo ok dwar telo, omiyo oganda machielo, koso ranyisi margi ne en ang'o? Koso ne sidho mana thuon ei oganda? Ne gisidho asida thuon, ne ok ging'eyo gimoro mantie. Bende anyalo remember ni ne wan kod mama moro ni Ambuge Nyakelo. Yes. Ne en mama manochiny ahinya, ma en nyar Kisumu kogony to notedo Gem, to gin jo Gem modak mwalo ka. Nokwerowa ni wuon mare nowachone ni ng'at manyalo bedo jasiki madichiemo ukedogo, ok imi gik moko machal gi momiyo Kenyatta. Awinji. Manyo manyiso ni gik manomi Kenyatta gi eki ne nyiso ni teko moro nitie manoket kuom Kenyatta kae. Omiye teko moloyo teko mane onego miye. Awinji. Teko mimiyo mano wadu, Yes. ok imi jasiki. Ng'at ma chieng' biro kedogo e lweny, ok imi gik mane wamiyo Kenyatta. Jaduong', wawach ni joma ne nitiere kaun to kaachiel koda ka gi mamoko thuondi moko mane osenindo kida chieng' oneko gini, ne ok ung'iyo piny ni chieng' moro ne walar piny, koso nudwa geno ahinya, gima kizungu luongo ni over trust ne ng'at machielo jaduong'? Ne wageno ahinya, ne ok wang'eyo ni chieng' moro wanalar piny gokuyu. Ne waparo ni joge mokwongo bukore nokuyu dwa kedo kod wasungu mondo wasungu oa e piny. Yes. Mano kende manomiyo Jaluo oting'ore malo. Ma koro gik mane ochiwogi Yes. ne ok ong'eyo. Notimo ochiwogi na. Ng'ato nopenji ni bang'e ka koro osechiw gigi eki, kar kanye ma piny Luo nofwenyo ni ooyo, nowatimo makosa chiwo gi kakande, kata kanye muneno kachal ka gima barruok moro dwa betie e kind oganda Luo to kod oganda Gikuyu jaduong'? Ne ok waneno, mama ni nobiro mopimonwa gigo kaka wuon mare owachone. To kata kamano ne walingo mi ji nobedo quiet. Oginga ne nikod power matek. Yes. Ma kaka noherore kod Kenyatta ahinya no, ok diwuoye. Mane waling' aling'a. Awinji. Mano omiyo Kenyatta gik moko duto mag lweny. Mag teko Jaluo te nodhi ka Kikuyu. Kar kanye ma koro hera mane nie kind Oginga to kod moluor Kenyatta nochako kier gi kar kanye muneno ka koro gik moko chako pogore modhi moketo gima ni chich ni sigu mosebedo e kind oganda Luo to kod oganda Gikuyu jaduong'? Kier nochako bede mano odiochieng' achiel ka jaduong' Paul Mbuya nene ker. To koro nidwa ni mondo odhi oriw kind Kenyatta kod Oginga. Ka ji ka Kenyatta ne ni Nakuru. Oganda maluo notugore te nyaka matiyo Dar es Salaam nyaka Kampala. Nobiro mane wapong'o Nakuru maonge kaka itimo ma Paul Mbuya ochuo mano Simbo. Awinji. To nene ok oyienwa mondo wadonj ka Kenyatta. Notamu donjo. Notamwa donjo. Ka koro wadhi ka Kenyatta, ka koro ka Kenyatta biro, Yes. to Kenyatta wacho ni siri, siri ya sirikali, sirikali nigi siri margi. Kendo jogi notamo Kenyatta ni ok onyal biro mondo oriwre gi Oginga mondo gibedi. Maeri oyudo ka jaduong' Kenyatta nie kom to Oginga en kaka jalup mare. Oginga nosebedo jalup mare, mano oseweye. Koro ne gichako mondo giduog kaachiel mondo giriwre kaka ne gichako chon. Yes. To kuchegi notamore. Mi koro an achiel ni kindeno. Yes. Kindeno an Dio, an Homa Bay. An mane wadhi Ndhiwa, wadhi wadwaro mor nyaluo debe, wadhi wadwaro nyuok kod gik mamoko duto wating'o. Wadhigo nyaka Nakuru nwaterne Kenyatta. Gigi ok nwatundogo. Yes. To Kenyatta kane oorne wach, owacho ni gigi to mondo odhiyo, to wan to ok wadhi wanene. Jomokelo chiemo to dong', lakini chiemo to mondo mi obi. Chiemo to mondo mi. Jaduong' ng'ato biro penjore ni to manyiso ni moluor Oginga ne pod ohero joka Kenyatta gi famili mare kata obedo ni nosegole kom ne mar bedo jalup ker. Ne pod oherogi kabisa. Jaduong' ka wabiro uneno ka pogruok mar paro nieri seche moko inyalo wach ni nitiere gimoro mapok otem keto kwe mondo mi ne bedie. Mana masani eri ma koro itemo koda gi BBI gi eki. Jomoko be nyako ni ooyo ne otem to nolwar chien kacha chande. Bende nitiere kama uneno ka ne otem kelo kwe e kind ogendni ariyo gi eki to ne pok obedo e paro achiel? Ne watemo mondo kwe obedie e kindwa kod jokikuchegi. Kenyatta owuon Yes. to nohero Oginga kabisa. Lakini oganda ne ne kwere. Joma ne machiegni kode ne ok dware. Ne kwere nowere kod Oginga. Oginga nosemiyo oyudo teko e loch. Nikech kanyalo dok chien matin. Yes, yes, yes. Ka koro misungu dwa a, dwa hand over, ma koro Mau Mau osebiro maliet ma koro Dedan Kibathi gini osetho. Koro sirkal one ni koro mondo gi hand over power ne jarateng'. Ne giwacho ni, governor nowacho ni ng'at mana a leader of death kaka Kenyatta ok anyal miyo sirkal. Awinji. Sirkal adwa miyo Wuod Odinga. Sirkal nidwa mi Wuod Odinga. Owach ne openly ni sirkal imiye. Awinji. To Oginga nokone a a an kaluwora an jaluo to ang'e chik ma jaluo ni ng'at mochuo lee Yes. kata lee ang' odhi ochuo lee kata odhi oneg mana lee kata mail 3 tipenjo mana ng'ano mane ochuoye. Koro jal cha makawo lemo mar ng'at mane okwongo chuoye. Ng'ama nochuo lee ema dhi kawo lemo mokwongo. Mokwongo emomiyo an bende Yes. okuchegi emothagore emomiyo koro lochni biro ka. Gin mondo gikaw lojni. Remo micha nochwer Oginga ne ng'iye ni remo chwer mang'eny ahinya kuom ji ma ok joluo ok wanyal donje. Gikaw mana remono. Ma dibed ni mae e gima nitiere kuom Okew Gunia to nikech sa asaya ma Agwambo chopo e dhogi wuon wuon modhi mako le to samoro oluoro remo ahinya makethni kuom le. Lemo kama koro ne iketho ombuchegi. Yes. Ombuche ni to koro iketho ndalo Moi. Ombuche ni koro lang' ema ketho. Yes. Ni ok onyal donjo. Adwa ni mondo mi abi kodi kama penjo nero maduong' ahinya ni to koro Kenyatta koro onge, Moluor Oginga bende koro onge. Giweyo wuoth kabiro nade? Wuoth kaka Luo kaachiel kod Okuyu nowuotho tok ka thuonde ariyo gi koro osebedo maonge, adwa bire. To kapok abiro kanyo ero jaduong', ng'ato biro penjore ni ero gimoro amora nobedo marach, gik moko okethore gi lwedo kamano ma pogruok nobetie. Ng'awa wuon wuon mane okedo ne piny minyalo wach ni un kung'iye, mok ni ing'iye ni in jaluo, ng'ama minyalo kono adieri maduk, oganda ni nokedo moloyo oganda ni kane imanyo piny. Oganda mane okedo ne piny en Okuyu. Yes. Kiluwe kod Jaluo. Awinji. Gin ni ariyo. Ng'at oganda machielo mane nitie ne en Wakamba mane ni kod Ngei. Paul Ngei. Paul Ngei ne nitie kende. To en oganda ma Jaluo nikech kata ka koro dhi gidhi e Lancasters. Yes. Idhi loso. To wan ema koro wadhi achiemo neke motelo kaka jagoro. To Jaramogi Oginga Odinga bende nitie e bathe kanyo. Ma nyaka obaye kod tong' mar gweno mokuok loka kuro. Ok ne gidwa neno Oginga ni Oginga mokelo weche mang'eny midhekni mang'eny. Nyaka duog apenji jaduong' ni to kapo nono ni moluor Oginga notamore kawo telo, onge joluo moko mane nyalo nyalo koso nok unyal somo e rieko to molo chutho be nitiere midhiero moko mwasekale nikech pogruok mane kind Luo kod, kod oganda Kikuyu? Ya, Mak mano matin kende live e chenro mari mar kuku mar wach iluongo ni Ker Willis Opiyo Otonde. An awuon aparo ga ni nasomo historia kata sigana maber tanwang'o ka nitiere mathoth mokalo mapok nasomo modonjo kuoma. Onyisa ni Haron moluoro Oginga nong'iyo mowacho ni ooyo, piny Luo wacho ni ng'atno ero modhi mochuoyo le mae mon le tong' mare onego le en ng'atno ero monego bed ni mako le mbele seche go eko ma ichinjo le. Mano dibed ni e gima otamowa yudo loch nyaka kawuono eri koso? Dibed ni mano to nokalo akala to gini ero osebedo ka bayowa gi kar kanye? Live e chenro mari mar kuku mar wach ka thor mar wach kawuono ni en kwe kata achiel e kind oganda Gikuyu kaachiel kod oganda Luo. Iluonga ni Haron Otieno. Ng'ato ang'ata modhi e dwar mowuok ma onge gimoro amora moduogo godo, kipenjo jadwar ni to dwar ne rach koso ber, to obiro nyisi ni dwar ne ber to nikech ne gidhi e bungu ma gilawo le. Mano manyiso ni dwar ok bed maber mana kiduogo gi le kende, to chako wuoth mondo mi idhi e bungu chande mondo imany le nyiso ni dwar ne ber to nikech ne nyiso chir mari. Live e chenro mari mar kuku mar wach, ker mar piny Luo kendo ker mar aboro e siganero mar piny Kenya moluor makende migosi Willis Opiyo Otondi live kawuok e dalane e kar dak ma Nyaera. Jaduong' wabiro koro moluor Kenyatta bedo maonge, moluor Jaramogi bedo maonge. Bende notem kelo kwe gi kar kanyo wuon gi jogi eko mane koro dong' chien bang' gi jaduong'? Kama koro kelonwa Kwe ma koro wadhigo ni. Oganda mar jo Kikuyu ni nyaka koro Wuod Kenyatta nobedo e loch. To loch oket ni dhi diriyo. Kende tiwene ng'at machielo. Koro nyo Kenyatta ochopo e lochne mar ariyo mowego loch. To aneno ni kama jo Kikuyu realize ni koro Kenyatta dhi bedo maonge to gidhi dong' nono. Kamoro jopiny nyalo sandogi nikech ne gisesando jopiny. Koro omiyo ne giparo ni wadhi wadwar kuma joluo nitie. Awinji. Kane gichako dwaro kuma joluo nitie ema apimo ni nwadhi nyaka Nairobi ooma katuo ni wach osetamore kaka inyalo timo onge. Okuche dwaro Raila wiye tek ma onge ng'at manyalo loso kode moyie ni mondo odhi oriwre kod Wuod Kenyatta mosethage. Obalo mok onyal biro mondo mi gigo kode mbaka Ok kendo. onyal biro. Koro okuche osetemo rito, gisechokore gi jowa ma jodongo gi ne jodong nyandiko gi. Kotelne kod Semo Chuodho. Gisetemo kaka ginyalo to tamore. Ng'at manyalo loso kod Wuod Odinga ma convince moyie ni obi oriwre kod Wuod Kenyatta onge. Ibiro dwara. Awinji. Koro kibiro dwara dhi abedo piny. Ne ok anyal dhi mabed e kom kaka abedo ni. Imako mana bada kabedo e kom. Awinji. Nikech nene ahinyora. Koro ne wadhi wabedo Nairobi. Ne wadhi kod wabedo kod jodongo. Jaduong' achiel miluongo ni James Ayaga en wuod Uyoma. En member marwa mar Council of Elders. Oa Siaya. Ema ne wadhigo. Ka wadhi to kadonjo kama wadonjo e ot kama e conference room wayudo ka okuche go opong' madongo dongo ma igi dongo. Ng'eny gi ne jo kanisa. Koro otelnegi kod Bishop Mjenga kod Ambassador Gitao. Koro an bende koro adonje to kod wan Gayaga. Koro Un udhi jodongo ariyo. Wadhi jodongo ariyo. To wadonjo e jodongo mwayudo auchiel kucho mag joka Nyandiko. Kadhi to an emoketa jakom e kind Kikuyu kod Luo. Koro giwachona ni gimomiyo waluongo burani. Wasebedo piny kaka jo Kikuyu to wachopo e paro mogik ni onge kaka wanyalo timo. Awinji. Nyaka wayude ng'at moro manyalo tudowa kod Wuod Kenyatta ni mwariwre mwarom mondo koro wago lwenyni ka wan Kikuyu wabedo kod Kenyatta. Wamanyo Wuod Oginga to ok wanyal yude nikech ng'ama chopo iro tamore. Ok wanyal yude. Osetimnwa kata chieng' moro wakwe ma okwer mana ni nege nobedo oko dwe achiel to ka koro noduogo ne piny lich ahinya. Awinji. Anyalo paro Baba come home. Hey, Baba come home. Yes, mano romne ma tear gas goji lisasi muoche kor yamo. Siat ywak to piny lich to piny lich maweyo ni Raila inego. Baba come home no. Wabet kama ng'in tinde Raila ok tony mak onege. To koka ni eh wuod Sakwa. Wacho wuo adier. Koka pod ochung' ewi mtoka to mtoka ringo to risasi igoyo. Polis oba risasi morumo kata oburu mowadgi gini ok jochopo e paw ndege ma Nairobi. Lweny lich. Wang'e ni tinde ginegowa. Bas ne wadhi ma Raila obiro modonjo. Koro gigi duto ka nyicha ne Okuyu opimo to giyudo ni Raila ok nyal winjore gi ng'at miluongo ni Okuyu. Koro they are looking for somebody madimi Raila bi ma Raila dhi bed piny gi Wuod Kenyatta mondo giwuo mondo wayud ane kama resruok nitie. Aeto kuchego koro gibiro an e kom to giwacho ni waseketho ketho maduong' ma ok wanyal konyo. Uwenwa oganda mar joluo. Wasekethonu. Ukedo kodwa nyaka nene chieng' nyaka nene mutwe higni auchiel kod Kenyatta. Jaramogi Oginga Odinga obiro. Bas koro wadwaro ng'at manyalo losonwa kod wuod Kenyatta, wuod Oginga ni mondo oyie ema koro iomago koro adhi. Koro jogo loso go Tuju ni kod joka. En e Jubilee. En bende jagoro. Ng'at moro ni Rateng' Oginga Ogego bende wuod Asembo bende ni kocha osebedo ambassador. Jogo nobiro mo e team mar jo Kikuyu mane waromo go. Bas koro waloso. Awacho negi ni gimomiyo ok wanyal yie an wa joluo nyocha nwawe ni wabiro kedo kaka thowa ka Nyasaye manong'adi manong'adi to gik Wadhi mosetim go gini nyaka tho. wagoye nyaka tho. Wach moro kendo waonge go. Nikech tear gas osegowa, nyithindwa osenegi, gik moko osetimore, ng'atwa kata e tich achiel maduong' e Kenya ka onge. To wan bende ne wakedo kodu, utimonwa gini. Ka koro loch biro, idwaro miyo waloch. Ogudu Odinga owacho dholuo ni ng'at manochuo le En jalni eri. e jali. Koro nyaka okwong okaw gini, remo duto mane ochwer dhine kaka chik luo. An ok anyal donje. Wuod Oginga otamore. Koro ma nyaka gavana okone ni nyaka thoni ok nene gini. Awinji. Owacho ne Oginga. Kamano adier Oginga otho kok oneno loch. Koro kuyo biro back to their senses ka giparo ni koro wachopo e point of no return nikech wuodwa Uhuru ni term ne mar ariyo ochopo. Wachopo e korot, Uhuru bende term ne koro rumo. Ochopo. Wadhi timo nang'o? Awinji. Ng'ato nono mabiro kawo loch. Wadwaro uru joluo. E joma nong'ewa ni tekre wan chal nade. Kata dwawinjre kodgi nade. Ema koro ibiro dwarowa. Waloso ma koro ka gisetujo pimo, tujo ok jonere wang' gi wang' gi Raila. Tujo pimo na kaka gichal kendo kaka ji dhiyo neno Uhuru gotieno to jaluo onge madonjo kata achiel. Kono ni ministry te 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 tujo nigo onge jaluo kata achiel. Koro wachopo e paro ni nyaka waduok kuma jaluo nitie. Ni to loch mabiro ni iwachonwa iwacho na an ema koro an e kom. Loch mabiro ni it doesn't matter kata Raila ok obede tek ni jaluo. Ma 2022 ni eri. 2022 Awinji. nyaka bed jaluo. Koro losnwa uru kod Raila ka Raila diyie mondo obi oromnwa kod wuod Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta. Bas ka gisechiwona mano to an bende apimo ne gik matek no watimo ma watimo ma watimo ma ok udewowa. Koro anyway, wenauru thuolo alos kod jakom e simu en Nairobi. Aloso kode e simu okawo mana almost 1 hour. Mano 1 hour kimanye koso kuwuoyo? Owuoyo. Awinji. Owuoyo kode. Yes. Koro penja gik matimore kaka waromo gi jogo, kaka aloso, kaka aduoko. Anyise kaka aduoko gi duto kendo kaka obet. Kendo awachone ni wan wasingore ni Nyasaye ema chieng' none gikowa kama wantie to ok wabi give up. Seche makwayo mondo mi director mara onyisa dakika modong' nikech gini mit ma samoro wanyalo dwaro ni watim episode 2 jaduong'. Igo simu. Jakom oyudo simu ni eri. Momako. Ok nokawi kaka ndhoga ni piny ne tek to nodhi tudri goganda ma emichich ni ne sando Ong'eya. luo. Raila ong'eya. Yes. E lochne ni kinde duto mobedo ni piny lang'o ka asewuothe matieko te. Lweny mane gore mane inego jowa Muhoroni nooro ng'ane ne speaker mar parliament machon ng'ane Kaparo. Marende koso kapa Kaparo. Ole Kaparo. Obiro Muhoroni ka twice. Mosetiego moloso otamore. Koro jo Nandi obiro kod jobendgi ma gidhi e puoth Anyang' malo ng'ato Anyang' moni kuro mooro ir Anyang' moor Anyang' ka giloso to Anyang' okon dhiuru ir ker ma gibiro dalawa ka ma gibedo e ofisa kacha maloso kodgi. Gikwa ni ginyalo tieko lweny no. Ma waloso, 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 waloso ma nyaka jogo okelo joyadh gima moger nyaka bila mowacho ni wadhi wakel nyako moro mapok odhi tedo. Gin be gikelo nyako mapok odhi tedo. Ema biro chako keto lowo e kor ot. Nyako mapok odhi tedo gi nyako ma piny machielo ne kelo nyako mapok odhi tedo ka koni bende kelo nyako mapok odhi tedo Gin ema gikawo live. lowo mokwongo ma Yes, gikete. mondo gikete kor ot. Manyiso ni gin ema giler gionge remo moro amora. Live e chenro mari mar kuku mar wach kamit ahinya to nyaka dog akwa kendo jaduong' mondo chak odog obedi kaeri kendo juma nero manyien ka wago mbaka e wachni nyaka wang'e seche mane okawo simo mare mogoyo ne moluor Raila Amolo Odinga momako kocha chande ang'o mane okwongo nyise ere kaka ne giloso mokelo kwe wuoth ma koro biro mochopo kama oganda gi Kikuyu nodhi limo moluor Odinga dala gwenge kuma Sakwa Bondo ang'o miyo notere mana e dala Kang'o ka Jaramogi ne entiere koso noonge to gin bende gichano mar chak dok timo limbe kendo to wang'ni bende piny Luo dhi chuoyo mwanda e gono koso en mana le ma idhi ne kosekalo kocha kaka osebedo kokalo ka tong' to dong' kochuolo. Mago gin weche matek ahinya mondo mi wagoye mbaka nyaka obed koda gi ker mar piny Luo mar aboro e Kenya kaeri moluor mogik migosi Willis Opiyo Tondi live e kuku mar wach.